Komachielo bende en ni kuonde tiegruok mag TVET gin kuonde tiegruok mago mag tije mag lwedo e pacho kae. Koro kwa mondo mi obed kod chenro mopogore opogore mago mag jiwo tije mabende rowere nyalo yudo e pacho kae. Koloso gwengego mag Mombasa e kinde romo mabende no bagi mano ma bende ng'ere kaka Youth Africa Works, jatelo jagoro mongirore e migawo mar TVET kata migawo mar kuonde tiegruok mago mag tije mag lwedo Esther Moria omedo siro wechego mag somo e kuonde tiegruok kambe ne omedo jiwo mar mondo gilos chenro makare mabende geto thuolo mag tije ne rowere e pacho kae. So that we have pragmatic income generation within us, and some of these institutions are doing very well. I like giving an example of Eldoret National Polytechnic. They have cows that look like children because they are very beautiful. And they are not only getting milk from them, I don't know they are producing what, they are even using their own gas from those whatever. Nyeri National Polytechnic is selling milk in yogurt in supermarkets, among others that I can remember quickly from the